ala kuzekebe nebe to pura to onge mudere chire dala an gi manyalo wacho en ni gini office of the president okawe mutegno to gi kawe mutegno gi leadership ma piny to gineni gima nyalo miyo ja Kenya kaw kura en ang'o en odwa yiero jatelo koso odwa gima konye koro gini otime yo moro ma wan gi joma wachulo msara mondiki e register of persons gine mo migi target ma joma idwaro ni mondo ndiki nikech I believe ni sani ka wan piny maber to none oben population census manotim cha sani that office also calculate bong'eyo ni joma jogi e joma oromo higni makawo kipande to gini kanye gini mieru gini school kose gini colleges to centers ge makoro drive jogi to gidhi to gi enroll ji to jogi bedo jokura koro koso bedo jakura to irango kendi kura kanye irango opportunity mare proximity mare mago kura sama kura nitieno en mane bro yude kanye bo yude dala gi bo yude town so that one is also important mano bro konyo wa ing'eyo kura miwacha no kwalgi kise moko gogi tiwacho no timnade okwal winjo Sharon koro mae gima ministry kanyalo timo molo jadala awinjo ni jadala dhi nyise ni ko nyalo timo ma okaw man office monde kicha en wono edhi gigi nikech obendo dwaro popularity moko maonge tich en go office maduong' ma ko discharge authority maber he doesn't need even to be seen in public mane umina no Sharon number 2 ina no time president eno ka wuoyo kacha kendo wuoyo gi chief gima chanda no minister ne mokwongo ma breathe fire ndara to poko duoki office PS ne ma breathe fire ndara to poko duoki office jogi oti from Nairobi here maka gi nyono pay to this give enough message to give the people not that they are also part of the problem kegi maketo gigi ni gibene again part of that very very problem samaga shagwa go gunism timi joko luongo no in minister in mikelo gunska to kibro do wadieti nwango no bende semo go guns go nyoma do chae koro gigi kapo kwa donji counter accusation gigi mo loss koro wach kora ando gimanyalo wacho Sharon ka aji government ni sufficient personnel gin register persons kendo gima winjo kimoro go kama very bad okinyal mor ni PS wacho ni ngato cross border to biro konto ido kipande that is wrong gino is an idea ma ngane ni no kele korwa no kele guso mali to kelo no mix up kai kikwa copy that thing from Minister of Health one kanitie ngama ngidala gin ke jingen kuchande migori no ntie joma josuna makoni gu josuna makocha it happens even in pinyi baloya kai kidi constituency mari Sarono kanyali yie odegi weche mane kitawinjo ko tajo kuma jadunto mo tajo